Rito le mag bunge mondo odonjre wachno mapiyo piyo. Kotelnegi kod ruoth ma gweng'no Philip Opolo, giwacho ni repego mawuok e nam Lolwe osebedo ka monjo nyaka miechgi kendo nego jamnigi kendo ketho mwandugi mathoth. Opolo wacho ni Opolo wacho ni japith mag jamni moro ne owito dhoge ariyo kaluwore kod monj ma kamano e gweng' ma Kabuto. Awach ni koro sani higa ni raudhe dhi miro nego dhok to kae to jowa be ywako compensation nikech kata gi fill forms onge ng'ama oseyudo compensation ka higni koro mang'eny nyaka jaduong' moro ne rawo neg Karanguko ka en mane oyudo ndalo kane ichulo ma 200 200,000 compensation onge ma giyudi to kendo kuma gidhiye bor mana Homa Bay ma sani wan gi ji madhi auchiel rito compensation onge ok nyal biro sani higa madhi adek ang'wen rewe to pod koko omedore rewe ng'eny seriously ma Karanguko no ok diwuothe gotieno. Opolo wacho ni dwaro nitie mar yudo yo mar geng'o monj ma kamago. Bende ka wadhi e kaunti ma Kisumu wayudo ni japith moro mag jamni e alwora ma Nyakwere e West Nyakach ei Nyakach sub county kwano lal bang' rawo monjo dalane kowuok e aora Miriu kendo nego dhoge abich kaachiel kod dhiang' achiel mar jirande otieno manyoro. Jacob Muga wacho ni rawono ne omonjo jamnigo e kul dier otieno manyoro. Muga wacho ni ne rawono ne okayo jamnigo ma otho komedo ni oyudo lal maduong' mokalo. Muga koro wacho ni gin kod luoro mathoth kaluwore ni rawono pod kwayo e alworano. Migawo mochung' ne rito le mag bunge ne ochopo kanyo mar kawo lipot e wi monj ma kamano. Wadhi e kaunti ma Homa Bay kama bende wayudo ni oula odaro ji madirom 500 e miechgi e gwenge mopogore opogore mayudore ka chung' od bura ma Karachuonyo tok aora Kibwon muoch kaluwore kod koth mapek ma bende dhi nyime gi chwe e gwenge ma kono. Familia moyudo midhierono wuok e alwora ma Osodo e wang' chieng' ward gwenge mag Kosdano kanyakla kod Kamuga kod Nyaula e Central Karachuonyo ward ka koro gidar kendo manyo kar jot ei Simbi Kogembo Dispensary. Familia go ne ochiew okinyi ma kawuono kendo yudo ka utegi opong' gi pi tok aora Kibwon muoch kaluwore kod koth mapek ma bende osebedo ka chwe ndalo adek mokalo e gwenge ma kono. Coordinator mar kambi mar Red Cross e kaunti ma Homa Bay Samuel Omondi owacho ni familia go koro jot ei Simbi Kogembo Dispensary ka koro kwayo piny owacho ma Homa Bay mondo ochwal kony mapiyo piyo ne familia go. E koth mosebedo ka chwe mar chwiri ma ahinya ahinya ndalo adek mosekalo osekelo hinyruok gweng' ma Central Ward Karachuonyo, Simbi, Kogembo, Nyaola, wang' chieng' bende e gwenge machalo kaka Chuowe Beach, Osodo, kuma mohingo ji 500 sani osechunogi ni gidar, gidhi gidag kuonde ma pi ok opong'o. Puothe bende pi osedhigo to kod gik mamoko machalo kaka gwen kod jamni. Nyaka sani watimo assessment ka wariwore kod county government ma Homa Bay kendo kwayo jowa modak kuonde ma ong'ere ni pi pong'oga mondo odar kata odhi kuonde gibed alert gidhi kuonde ma bet oting'ore gi malo matin. Kindeno bende wakwayo support koya kuom organizations mopogore opogore man kod thuolo mar chiwo kony ne joma pi odaro kata joma nigi hinyruok mondo otudre kodwa kokalo kuom county government ma Homa Bay, department mar disaster kata Kenya Red Cross Homa Bay. Bende oula odaro familia maromo 100 e gwenge mag Naivasha. Ka wadhi nyime wayudo kanyo ni jochiw thieth e bwo riwruok mar Universal Health Coverage kata UHC ne obago ng'anyo mamuol okinyi ma kawuono oko mar apisi mar migawo mar thieth e boma ma Nairobi ka gichwalo ng'ur maggi. Jochiw thieth go osebedo e ng'anyo ka ochakore dwe mar ariyo higani kendo gisundo mondo sirikal opar wach mar ndikogi e tich e yo mongirore bang' bedo e tich e yor orak kuom kinde marabora. Ng'anyono ne ochakore alap mar Green Park e boma ma Nairobi kama bende ne gipare jowetegi 43 mane owito ngimagi e tich kaluwore kod midhiero ma bende ne gikale kuonde mag tich. Hilo jambo lingine ambalo limetukasirisha leo ni ya kwamba tumepoteza wahudumu wa afya 44 wa Universal Health Coverage na baadhi ya hao 44 mmoja amefariki leo asubuhi akikuja maandamano, na hilo ni jambo la kukera tukijua ya kwamba ministry inasema ati hawatalipa hata ile service gratuity, ati ni jambo ambalo watafikiria. Lynn Kihara ma bende en jakom mar jochiw thieth e bwo riwruok mar Universal Health Coverage kata UHC wacho ni gibiro dhi nyime gi ng'anyo mamuol nyaka sirikal bichop dwachgi. Tunataka kukumbusha serikali ya kwamba tunahitaji kulipwa gratuity na tupatiwe terms kadarasi za kudumu, na wakifanya hivyo sisi hatuna shida hata wakiteremsha payroll kwa counties. Steven Rutere ma bende en jagoro maduong' mar riwruog jochiw thieth go bende oramo ni pod gibiro dhi nyime gi ng'anyo nyaka sirikal winj kwayo maggi. Hawa wauguzi wako tayari kukosa kazi, lakini wapewe marupurupu yao waende wakajitafutie kazi Tanzania ama Uganda. Kama hivyo ndio anataka tuwe Kenya, tunanyima wafanyikazi nafasi ambao wamehitimu, wamesomeshwa na pesa ya serikali na wametumia muda wao wote na wamefanyia hii serikali kazi kwa roho moja. Piny owacho koro owito oko welo mar directors mag board mag kembe sukari mag piny owacho ma koro ni to oket e lwet ji giwegi. E milome ma bende ne ogo e oboke tarik 12 dwe mar 5 higani, jatend piny William Ruto owito oko welo mar jokombe mag boards mag kembe sukari kaka mano ma Chemelil, Nzoia kod Sony. Chemelil yande ne itayo kod Engineer John Nyambok, Sony ne itayo kod Jared Opiyo, ka Nzoia to ne itayo kod Alfred Kang'ati. Mago ma bende koro jatend piny owito oko. E milomeno bende jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe orucho oko welo mar jokanyo mag board mano ma Sony, Chemelil kod Nzoia. Okang' ma kamano koro chiwo thuolo ne joket mwandu mag kembe, joket mwandu kod kembe ma koro ket kembego e lwetgi mondo koro chier kembego mag sukari ma bende osebedo kod pek mathoth mokalo. E giko dira, kambi sukari ma Chemelil noket e lwet kambi sukari ma Kibos, kamano ma Muhoroni to noket e lwet kambi mar West Valley. Komachielo ni jo-Kenya mohewo milion 22 osendikore e bwo okumba mar thieth mano mar SHA, okang' mabiro konyo e keto kare chenro mar chiwo thieth e bwo riwruok mar Universal Health Coverage. Jagoro mongirore e migawo mar thieth Laktar Oumo Oluga olero ni yore mag lony manyasani ma bende itiyo godo e okumbano mar SHA koro tiyo e yo makare. Oyango ni ute thieth osethiedho jo-Kenya maromo milion 1.2 e bwo okumbano mar SHA, kendo gope maromo bilion 45 bende osechul gi e kindeni. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Doho mamalo ochungo kuom thuolo machuok tije duto ka okumba mar thieth mar NHIF ka girito chuogo aput mabiro yango adiera e wi omenda mibandho okumbano mar thieth kaka noketi oboke moyiedhi mar piny owacho. E ng'eto mane ma bende nochiw kod jayal bura Nyakundi, doho ogolo chik matamo komitino mondo kik los lipot moro amora kata ka okang' moro amora e bwo notis ma bende ne ogo chapa e oboke mar piny owacho. Ka watieko wechego matuch e kor gwenge gi e lak seche gi e tend kaunti ma Mombasa wacho ni ochungo gedo mag udi 27 ma bende wacho ni oger e yo ma ok owinjore, gino ma kidie kelo masira to chutho e kindeni ma bende koth mapek dhi nyime gi chwe e gwenge mag Mombasa. George Aoko miwa ler mathoth ka e kaunti ma Mombasa. Nyumba 27 tayari zimepatiwa cancellation. Hauendelei kujenga kwa sababu unajenga huku unaumiza watu wetu. Unafaa kujenga kwa kutumia njia fulani. Mano gavana mar kaunti ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir kakoni gisechungo gedo mag udi 27 mamoko igero e rang'iny ma ok opuodhi ka mamoko bende igero e kuonde ma ok owinjore. Yaani tunakuambia hata kama umeweza kuanza pale ulipofika, idha urekebishe na ulipe faini, na zitakuwa ni faini za mamilioni. Kaluwore gi Hesbon Osumbo yo man jadak Majunda, gedo mag udi kuonde ma ok owinjore chal ni timore nikech mibadhi mitayo gi apisas mantiere e kaunti. Samoro jok matimo biashara go either gin mek jok ma are enforcing county laws, or gin jok matie county, or gin jok ma golo mibadhi ne jok ma are enforcing the laws. ma governing this county. Koro ma en changamoto maduong' omiyo waneno ka ok wan safe. Ka Bernard Otieno jadak ma Maweni to bende seyo jopiny kuom nyayo weche mag mibadhi nikech weche mag siasa. Nikech gavana be neno ko dhi matek ahinya, kiny okoso kura, koro nyaka otim mana gima omorogo jopiny. To jopiny gi bende gin bende ema gichalo muofni. Sama chandruok osewuok nigi, koro eka giwacho ni sirikal konywa, sirikal konywa. Ka sirikal obiro kata ka dwa loso yo, nje aneno ok tem dak kuonde gi kane samoro ineno kodwa loso yo. We gudie mager, we gudie mager machalo kich ma oso kombe kuma gintie. To kiny ka chandruok osebiro ni pap, tineno ka kok kendo gin ema giblame ni sirikal rach, sirikal rach. Sirikal ema oromo gol koke mana kaka winjo ni kwach ogolo koke. Sirikal oromo golo koke mager ma onge kubembelezana. Osumba koni gavana ma Mombasa nyaka to koro wuog oko motegno mar kedo gi masiche ma apoya mosebedo ka nyiedhore Mombasa to chutho mago mag pi oula, mach mawang'o udi kaachiel kod sienyruok mag dag minyaga ma duto kelo tho. Ok wanyal bedo gi ji kata ma are defective ma ok nyal tiyo kaka chik wacho. Ma ketho ne leadership mar governor tich nikech en eminene kaka failure. Yet nitie jomomiyo tich monego bed ni timo tijgi e yo makare to ok gitim nikech either nitiere favoritism kata nitiere mibadhi mamiyo tich ok nyal tiyora makare. Omiyo waneno ka ngimawa ok ni kama ber kaka jodak ma Mombasa. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Tudri kod Ochieng' Emmanuel koromo kanyo saa 11 ne weche manyien. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Mondo iyud mor mogo kod Lilian Jairo kaka skiza tune mari, di star 860 star 418 hash. Yesu kedo to namora mora mano mor miwuoro yo.